E odang'ech ma Shimo la Tewa Mombasa, kama ne obedo kar jot mar Raila Odinga e higa mar 1982, kama ne ondhiye kendo itude kod ketho mar temo thulo oko jatend piny machon Daniel Toroitich Arap Moi. E wi wach tenda goko to kod duond bura achiel kende. Raila ne omaki kod Jona Nyona, Martin Shikuku, John Seronei, kanyakla kod Koi Giwa Mwere. Bende ne ochwal Shimo la Tewa kowuok e jela ma Manyani. I was taken to Shimo la Tewa. I found a team and Raila was among them. Familia Odinga ne omanyo Okil Kiraitu Murungi mondo mak bura mar Odinga mane nie jela e kindego. Mage nomiyo e jatend piny machon Daniel Arap Moi ne medo mana wang' ka mach mar oseke kendo Raila ne menyo sawa sawa. We met him at Shimo la Tewa. Raila was on hunger strike. Kata odoko ni weche ne tek kamano, ne ok obedo maluor kendo ne omedo keto Moi tesre kendo liet mar siasa ne medo chwakore ka guche rabuon manie kendo. Certainly he was not an armchair politician. He wanted action. Nataka niseme kwamba yale yaliyotokea leo asubuhi higa mar 1989 bang' Raila Odinga ne we thuolo kowuok e jela, mana kaka janon siasa Tom Nduku lero ni sirikal mar Moi mar thuon gweno ne ok ni maber kendo jopiny ne balo kode kaka girieny kowuoyo. Gino manomiyo Moi kod chama mare mar KANU nyaka manyo Odinga kod chama mare mar NDP mondo obed kode winjruok. Koro kodonjo gi NDP to nonwang'o ka sirikal nonwang'o ka demokrasi ochako dongo. Mane wan go Ford Asili, ne wan gi NDP, ne wan gi For Kenya. Magi jo DP, magi parties manodonjo gi ji mang'eny e od bura. Koro Moi ne jogi obedo matin. Koro ne chuno Moi mondo rang kaka ne nyalo chiwo bade. Ema bang' kanyo ne gidhi gikete winjruok. Bang' mosruok kod jatend piny machon Daniel Arap Moi e higa mar 2001, bang' piem mar laro kom tend piny Kenya ma higa mar 1997, kama ne Moi ne oyombe ma obedo namba 3, Odinga noyie tiyo kod Moi. We as a nation is woven together was under immense threat of being torn apart. Ema bang' kanyo ne gidhi gikete winjruok gi jakom Raila Odinga. E ng'wech mare mar majeg KANU omiwa migepni moko, ma en odonjo ka minister mar Public Works to Ochila Yako nodonjo ka minister mar Energy. Ka ne omiye lemo mar jatend migawo mar apaya kod yore, to joge mamoko ne oyudo lemo kama oting'o Dr. Ochila Yako ma ne omako lemo mar teko. Raila gi Moi ne oyangore e lela 1999. Okay. Mano eka noyangore e lela modong' ne pod mana kuotho matin. Raila Amolo Odinga en a true democrat. Kata ja demokrasia ma adieri ong'eyo ni ondamo mokwongo e demokrasia en upiem. Moi nogoyo bade piny kendo yie tiyo gi Odinga. that they wanted government of national unity. Then I asked myself, why did we not remain in one party? He kicked out J.J. Kamodho, who was the Secretary General of KANU from KANU, and he became the Secretary General of the new KANU. Kata kamano, Odinga ne ogeno ni Moi ne nyalo biro sere manyo komten piny Kenya. Moi ne ochikore ka mwanda moneno goya, kendo siemo mano Uhuru Kenyatta mondo telne Kenya. Koro nyaka be nitie kano winjre gi Moi, to Moi no obwogogi, kech Moi no kano kad moro e bwo mesa. Koro en ong'eyo ni kata ka en PM ma presidential candidate, to gibiro bet kaka joma dwaro president KANU, to gidhi e yiero ma mchujo mar KANU, ti yiero presidential candidate kanyo. To ka Moi no luongo bura, to Moi oluongo bura, to wacho ne en Uhuru tosha. Wechegi ne ochwanyo Odinga
kendo ya malo nyaka lap mar romo mar Uhuru Park. Kanyo emane oting'e lwet Kibaki koko ne jopiny ni Kibaki oromo kendo ng'ute nyalo donje jok mar tayo piny Kenya. The leadership that we have is a team, and the captain has been injured in the field, is temporarily indisposed, but the rest of the team can continue with the... Kata kamano, ne oseto ne Kibaki ombulu moloyo, kata obedo ne Kibaki ne ni otanda mar midekre, ng'iyo margi kod Kibaki nochako bagni. Odinga ne opogore paro kod Kibaki kaluwore kod nyuol mar katiba manyien. Kama dhano ne omenore Bomas of Kenya kum seche bura, kendo ne ochopo ne dhano nyaka ne dhi ombulu mar paro. Nong'eyo ni mondo wachung' mondo wagol Moi gi jogegi, nyaka wachung' wana Kibaki. Nikech koro no warango numbers ma kwa medo to wanyalo win the election. Koro mae emane no chako ofomo go odonjo go inak. Kacha bende giwinjore on terms kaka sirikali pogo. Bang' mano kane gidonjo gima nonego yudi okoyudo. Emo wuok ofomo wakelo gimilo wachako go Bomas. Then the other issue now came up on the issue of now typically revising the whole Katiba. Raila ne oduogo piem kod Kibaki, piem manyal gidi yiero ma 2007. Kata kamano, Kibaki ne ochunje telo, kendo chamo muma kaka jatend piny, kata odoko ni duoko mar yiero no, Raila ne okwedo. Lweny ne omet ni pacho ka matamre gi nono. Raila gikone to noyie mobedo winjruok kod Mwai Kibaki chenro mane ochwe kom kod Kofi Annan magana. Bulu owuok kuonde moko mwakia to land ng'ano. Koro king'iyo wabunge ma wan go ng'eny moloyo mag Kibaki tiwacho ni en go mbulu mang'eny. Koro piny no odagi. To Raila Amolo Odinga kane owuok kode gi Kofi Annan gi jodongo mane nitie thuolo no. Nokoni oyo ni Kenya duong'. Kofi Annan wacho ni koro dwaro winjruok. Odwa ni jogi nominate committee, jogi bino nominate jogi. Ema koro nyuolo Serena. To higa mar 2013, Raila kod Uhuru ne ochako makore akor e piem mar laro tend piny Kenya, piem mane ginyudore ng'ato gi ng'ato kod weche mag siasa. To tok yiero, Kenya notwere kod ng'anyo mapek matamre gi nono. Yiero mane oluwe 2017, jotelo ariyogo ne odokie debe mar piem, kendo pimore ngufu. Raila ne oramo ni oyombo, kata obedo ni Wafula Chebukati ne olando Uhuru Kenyatta. Odinga ne odhi e doho kadwaro ratiro, kotamore yie loch. Bang'e, David Maraga ne owito oko yiero ma kamano. Ng'anyo ne en yor tieko kwer mag yiero kaka pile. Kata kamano, gikone Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga ne obedo kod mosruok mar kwe. Kore ling'ne ni ema jopiny ma supporters mage koro komiyo president thuolo ma tich. Koro chuno Uhuru mondo manye mondo giwuo. Kata kamano, gikone Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga nobedo kod mosruok mar kwe kod sirikal laro mar Harambee Annex odhiambo mar ang'ich welo. Uhuru kata kopogore ga yanygo gi sand manoseyudo e lwetgi nokoni oyo Kenya nyaka dhi mbele. E higa mar 2022, Odinga ne opiem kod William Ruto, piem mar apoyo gi guok, kendo tero ng'ur ne Martha Koome doho maduong' mogik pachoka. Odinga ne nyadichiel kendo okomor kod duoko mar yiero, kendo johera mage ne opote ndara ka ng'anyo kendo kwedo tend William Ruto. Kaluwore kod ng'anyo mar rowere mag Gen Z mane omuomo nyaka e od bura, Ruto ne omanyo Odinga mondo ochute rieko kaka inyal duok chien muchni to kod mutni mane omako Kenya e kar dwe mar 8 tarik 25 mar higa mar 2023. Odinga magikone noyudore kama diny mane chuno ni mondo oyud sir mar sirikal mar manyo lemo mar AUC nochako ng'ala mochomo sirikal. Raila en achiel kuom jotelo ma osepoto. Jatelo mosepoto
dhi e piem koikore ni duoko moro amora wuok. To ka piem oserumo to oyie nywako tich. Kaka yore yaro piny owacho, Ruto ne oriembo jotend migepe mage kendo gwelo jokanyo mag duond bura mar ODM e piny owacho. Ranyisi ni Ruto ne oikore mar rwako Raila e sirikal. Ma ne onyuolo yo mar chiwo thuolo mondo mbako chakre e kind duond bura mar ODM kanyakla kod UDA, ma gikone nonyuolo mosruok machielo mar William Ruto to kod Raila Odinga. Mosruok moweyo oganda kod penjo ka josiasa wacho ni Raila Odinga ema ni kod lwedo mar mula kod jotend piny ma Kenya 4 mosepiem godo kata tok loso sirikal. Walter Nyambaga, Ramogi TV.